Awuoro ong'er mogo tach e kor gweng' mano gweng'a kata kamano kech ok bi kayowa. Jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare e piny Amerka oketo kogno e winjruok madhi kelo pacho hola maromo silings bilion 129 majiwo tiye mar chiemo e pacho ka. Omenda ma kamano oket e winjruok bang' lalruok gi tend riwruok mar Development Finance Corporation kotele gi Ben Black. Ruto bende obedo gi romo gi tend agulu mar International Finance Corporation mar biro jiwo aguch dongruok. Diane Olonde miyowa ler mar wachno. E limbe mare bang' chopo e piny Amerka, jatend piny William Ruto ne oyudo thuolo mar romo gi joket mwandu to kod jochiw sir mag dongruok. Limbeno oyawo ne Kenya thuolo mar yudo hola mar silings bilion 129 mag siro chenro mag nyuolo chiemo kod mbeko liet mar hola mahinyo Kenya. E lalruok mage, Ruto bende oromo gi jata tije mar aguch omenda mar International Finance Corporation IFC Makhtar Diop e boma ma Washington DC. E twak margi AFC osingo mar biro jiwo sir ne chenro mag dongruok ma sirikal ma Kenya timo, kendo mano biro riwo koda ka chugo agulu mag dongruok. Ruto puoyo singo ma kamago kendo nyiso geno ni joket mwandu biro bedo gi siso mar konyo e tego ochumi mar Kenya. Tend AFC bende opuoyo Ruto ewi mano ma giwacho ni osechung' motegno e jiwo achiel mar Afrika. Sirikand Kenya bende geno mar rwako welo higa manyien ka owuok e duolno mar omenda mar AFC kendo welogo ibiro telnegi gi jalup jatend chenro mag keto mwandu kod kembe duolno Mohamed Guled. Limeno igeno ni dhi medo kolo i mbaka e weche mag siro dongruok ma pacho ka. Twak ma kamano bende omulo wach mar dwaro kongo paw ndeke mar JKIA kokalo e ogirimiti e kind sirkal kod jaket mwandu. Sekta mamoko mageto yudo sir gin kaka stima, pi, ndara e kind mamoko.